Weremuke counties mag Nairobi, Kiambu kod Kajiado. Ukitoka hapa leo tutafuatana na wewe. Tutakufuata tujue hiyo biashara umeenda kufanya inafanya vipi, tutakusaidia namna gani. Kama iko na matatizo tutakusaidia kurekebisha namna gani mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuachane na wewe. So this is not just about money. This is about young people and their future. We support you and we will help you to deliver on a vision of a more empowered and more inclusive Kenya, which puts young people at the front line of our nation building. Rais Ruto aendelee na hii mradi. Hii mradi ya Nyota iendelee isiendelee? Mradi ya Nyota iendelee isiendelee? Na mimi nikiwaangalia, mimi naona vile rais amefanya hii mambo ambayo tunafanya leo hapa na kuendelea mbele. Mimi naona kama nyinyi mnasema ni mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Ka wadhi nyime eniore magwuoth kod ohala ne orochore boma ma Karatina county ma Nyeri. Toka johala e bomano ma Karatina ne ogeng'o apaya ma Nyeri kochomo Nairobi ka giyuago reo kaluwore kod tho mar jaohala mane chiel kuomgi manyonegi. Kaluwore kod familia mar johala mane onegi no, jaohala no ma ong'ere kaka George Agathu nyotho kar sabicho tieno manyoro bang' obila moro manyorito kar logo ma otachwade magina nyading'wen bang' bedo gi ywaruok e kindgi. Duol mochung'ne keto nyong'ong' tije mag obila IPOA koro chako nonro e wachno ko obila moyang kaka Peter Mwangi bende osemaki. We were informed by saa 5 ya usiku. That's when we came with the mother and found it is true that my son was killed by the askari. He was only 40 years at the prime age. He has left behind the wife and the 2 children. I'm very disappointed for the act that happened last night. I can't believe that my husband is no more, and I'm seeking justice for him. He didn't deserve to be shot. Justice for my husband. Ni kijana mdogo ameajiri watu wengi, na from jana saa 5:30 hatujawahi ona either ni senator, mbunge ama nani kwa hii Karatina town akielezea mambo ya huyo askari na mambo ya George mwenye aliuawa jana usiku. We need justice. Sisi hakuna kitu walikuwa wanaulizana. Kuna mambo ya kuua mtu na kuulizana kweli? Kuna mambo ya kuulizana na mtu ya kuua mtu. Sasa ile kitu tunataka sisi ni haki. Tunataka haki ya George. Huyo askari alikuwa mlevi. Wachma dwaro tenore kod mano kodhi gwenge ma Kadhodh Nam Chumbi en anyuola mopogore opogore Kadhodh Nam Chumbi ma wachore ni jogegi none kod apisas mag obila koro se oduol mochung'ne rango tije apisas mag obila IPOA kuom bedo mandhemdhe e weche mag timo nonro ahinya to kotenore kod tho mag jogegi mag hero moke gwenge ma Kadhodh Nam Chumbi. Anyuola mar Dennis Swale majegni 15 manonegi e chak higa manyien ywak na IPOA dino itgi ne nek makamago mawachore ni otim kod obila ka giwacho nego ma obila notimo. Kuna moko osekaw negi ndamo mag chik kendo bura osechwal do. Ywak bende ochwal kod anyuola mar Dazwet Muyeti manonegi kod obila tarik 13 dwe mar 10 mokalo. Kanyuola wacho ni nyaka sani onge okang' moro amora mosekaw ne ng'at ma itudo kod nek makamano. Riwruok makedo ne ratich oganda omiyo duol mar IPOA ndalo 7 mondo mi ogol report e wi okang' mokaw ne nek makamago ka bende obila ma kakamano to gibiro chope apisi mara IPOA. Tafadhali naomba serikali mchukue hatua, mshike huyo aliyeua Dennis Swale Ringa. Nasikia uchungu sana. Tumechoka kuzika watoto wetu. Sisi wa pwani ni wa Kenya kama wa Kenya wengine. There is no balance in the way IPOA is operating. Tunaona IPOA wakifanya shikashika pande nyingi sana za nchi, lakini ikija huku Mombasa cases are pending. So naomba sana kama inawezekana watu wa IPOA tudili na kesi iwezekanavyo kabla
mwezi wa pili ama mwezi wa tatu kufuatilia hii haki yake iwe imepatikana mtoto. Hakuna action yoyote yenye imechukuliwa. Ukiuliza watu wa IPOA wanakuambia story nyingi, statement zenye hazieleweki, ilhali tukiangalia kwa kaunti zingine kunao wenye wamepatwa na kisa kama hicho na haki yao ama action zinafanyika kwa haraka. Hadi hivi sasa hatujaona hatua yoyote inayochukuliwa. Kwani sisi wa Pwani mbona hatuchukuliwi na umuhimu? Kwani damu ya Mpwani leo hii haina uzito wowote? Kwa nini sisi tunauawa kijana mdogo miaka 14 hadi hii leo hakuna lolote ambalo lililofanywa? Kadhi gwenge mag Nandi enie kindeni ma piny owacho chano keto mokuom kembe mage e lwet ji giwegi. Jatend kweth mathoth od buch Senate Aaron Cheruiyot osiro wach machal kamaendi kanolose gwenge mag Mosope County ma Nandi. Cheruiyot owacho ni okang' makama biro konyo piny owacho e reso japiny kowuok kuom gope ma opogore opogore, ka owacho ni gisebedo kod ting' mapek mar chulo gope. Seneta no bende siemo jogo makwedo wachni kwacho ni piny owacho nyaka manyo okang' machielo mar yudo omenda. Kanyo bende jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ne ojiwo okenge ma piny owacho kawo mar tego chumi mar piny Kenya. Kuna watu ambao hamtaki, mnasema ya kwanza rais afanye maendeleo, ya pili mnajua kwa sasa deni imefika mwisho, kwa hivyo hakuna maneno ya kukopa. Mmesema asiongeze ushuru, hamtaki atumie route ya privatization. Jameni, ni nini kweli mnataka Kenya hii? Nyinyi ni watu wanafiki ambaye hamna kwa akili zenu mipango ya maendeleo. Mheshimiwa Majority Leader ameongea mambo ya agriculture. Mmeona agriculture inaenda kusonga mbele. Tunaomba tu watu wa Nandi to adopt mambo ya latest crops, coffee, avocados na all this ndio tuweze tukasonga mbele pamoja. Mambo ya education rais amenyorosha. University ya Moi ilikuwa inaenda kusama Egerton, Nairobi, all those universities, but because of the plans ya rais, unaona kwamba rais ameweza kuhakikisha kwamba our universities are now up and thriving. Jodak ma Nyaoke sublocation ma North Kanyajuoke sub county Marongo county Mabei koro yuago reyo kaluore kod monj makinde ka kinde makoro timo kod le bungu ahinya to kwanch magesani giwacho ni oseonore kendo mayogi mwandugi kamoting'o le mago magi pidho e miera magi. Jodak gi ma Nyaoke utani kod Meresia Tieno wacho ni leni osenego gwendgi kod kara jambgi magi pidho. Giwacho ni sani gidak kod luoro kar nyithindo gi mamondo e skul sani nitiere kod luoro. Jalup ruoth ma North Kanyajuok sub location mano Wycliffe Ochiago wacho ni osedo report mar leni kendo sechol ne pisas mag piny owacho marito le mondo medonjre wachni mantiere sub county Marongo county ma Migori. Okong'eni gin ariyo kata gin adek to gisebedo ka gisandowa ma guogi gimako rombe, gimako kata mnyocha machiegni ne oyud mone moro ka ywayo rombo ka donjo go enia modonjo gotieno nyathi mana ni kanyo en mana bati maber dikoro waonge gi nyathino iro nyathino ikode kato ng'wono mar Nyasaye owuok moa machung' ne weche mag le obiom legi ni odhi godo nikech nyithindo ok dhi sikul odonjo gotieno odhi abila mar rombe ka kijana winjo ka rombe mutni kowuok to yudo ko igi rombo to gore na kuom kijana ni mogwaro maka ne bed ni kijana ni onge gi beti to disani koro wuoyo eliel na akawo initiative ma wuoyo gi jo Kenya Wildlife Migori ka gocho negi to unfortunately jogo eko koda ne mondo wago gino picha mondo waor negi koro mano endo ok wapar ni mano gima nyalore koro saadi mang ni ne kwach ni ka chicha kichungni wago e picha mano osenegi tima odak dala kanyo marito dala kanyo kawuone ko kawo ndala dek nyathino biro na kayuak ka wang'i kuot kamae malo gi piny ka wang'i kuot ma koni ok nen. Ofisa no se temo mondo mi wachopo ir jogo mar concern to thuolo opok gi kawo mar mondo mi gi timruok na mondo gibi ka endi mondo ging'i ni gima ywak mar jopiny ma jopiny ywago ni ben en nang'o. Ogiem gino kik nega dala na an kenda adonga kenda.
Wadhi gwenge mag Libamba machiegni kod kanjo dak e gweng' ma Kugitura mayudore Kuria ma Imbo ochako chenro magero skul ne nyithindo matindo kaka yo mar tego somo e gwengego. Magi timore toka jogweng' nyiso luoro margi ni skunde magitiyo godo ok ni kare ka giwacho ni klese mani kuno weyo ka nyithindo neno matek e kinde ma gisomo. Jopuonj bende lero ni kethruok mag klese e gweng'no keto ngima nyithindo kamarach e kinde ma gisomo. Niwape tu mfano mmoja. Wakati mtoto wangu alienda 1, 2, 3. Sisi kama walimu wa BM Kugitura, wanakijiji wote wa Kugitura, tunafurahia sana kwa darasa ambalo wametupatia, maana sasa hiyo watoto wetu wanafurahia, watakaa sehemu nzuri, mazingira mazuri. Tunashukuru sana kwa sababu muda mrefu tumewahi kusumbuka kwa hili darasa. Mazingira ya kusoma yalikuwa ni magumu sana. Lakini tumeshukuru kwa sababu ametujelea kutupa darasa ambalo tunafurahia. Miundombinu iliyokuwepo isingeweza kuwasaidia hawa watoto katika kujikwamua kwenye elimu, katika jamii na vinginevyo. Sasa darasa hili kama tunavyoambiwa ni kwamba msingi huo ndo unajenga uimara wa nyumba. Na katika elimu ECD ndo msingi wa elimu bora atakayoipata mwanafunzi na mtoto. Sisi kama wapiga kura wa Migori County tulichagua governor anaitwa Ochilo Ayako. Chini yake kuna mawaziri wa elimu. Hao ndio wanatakana mambo kama haya wayaangazie. Lakini kwa bahati mbaya hawayaangazii. Basi mimi niwape tu challenge kwamba darasa la kwanza tumehamasishana kama wanakijiji, kama wafadhili tumejenga. Lile la kwenu mlilokuja mwezi wa 10 mkaahidi wazazi na wanafunzi kwamba mtajenga. Tunaomba kabla ya muhula huu kuisha uwe mmeshalijenga. Mier Moingo alifachel miabiro mantire gwenge ma Chelewe County ma Tana River oyudo kony mar chiemo kowuok e riwruok mar Msalaba Marakwar mano Red Cross anyeti kinde ni ma oro okwako gwengego kama bende giriwore kod riwruoge mamoko mar chiwo kony nikech oro ma osebedo ka okwako gi. Orno oserocho yore mag somo ka nyithindo ok dhi skul seche ma jogweng' bende wuotho mabor ka gidwaro pie kinde mar riwruokgo makedo kod oro wacho ni county nitiere kamarach. Jolony wacho ni pono ni koth ok ochwe to ngima dhano biro bedo matek moingo sani. Tuko na shida ya maji, ukame iko mingi. Unaona hivi karibu miaka ngapi ilipojanyesha vile, unaona maji ni ya kila mtungi mmoja tunanunua shilingi 50. Kupatikana hiyo ni shida. Maji ambao wale wa gari ambao wanaleta maji hata wengine hawaleti, mara nyingine tunashinda bila maji. Ukame umetulemea maji na chakula. Na zaidi na hata wananyonyesha watoto, hali yao watoto wao pia hali yao si nzuri. Tumeathirika sana na hii mambo ya kiangazi, kwa sababu hatukupata mvua ya kutosha katika msimu uliopita, na hiyo ndio imesababisha hii kiangazi kuwa kali zaidi. Na kitu kingine pia tunaona kwamba imechangia, kulikuwa na mzozo za jamii mbili ambao tunaona mifugo mingi zimeteremka. Sasa zile rasilimali kidogo zilikuwa pia zimeweza kuisha kwa haraka. Mariva saa hii ile hali iko kwa sababu ya ukosefu wa mvua, maji ni kidogo. So kuna kuwa na ile resource based conflict hasa ukiangalia kati ya wakulima na wafugaji, kwa sababu kila mtu anataka hiyo rasilimali ambayo ni kidogo. So more support is needed. Kama tunavyojua kwamba tukishamaliza programu hii tunaelekeza ndugu zetu, watatuelekeza pale gani kwingine kuhitajika. Tunazungumza na wale donors wetu na mara nyingi wanashiriki, wanatusaidia katika jambo. Kwa hivyo ni jambo programu tutaendelea. Kwa mwaka pengine tutafanya pengine mara 5 mara 6, lakini tutafanya bidii safari hii tuende mbali na tufanye medical camps nyingi, na pia tusaidie watu kwa ile mambo ya nutrition, pia kile mpango wote ambao utahitajika katika mambo haya. Tim Kenya jotugo matugo tuke adhula mag futsal chako timo orako elap makasarani Indo Arena ni tuke mar manyo otiko tuke mag pinje mag Afrika. Timno oting'o jotugo 14 kendo itago kocha James Mondi
biro rakore gi tim mar Namibia telo mokwongo kind tarik 3 kod 4 dwe mar 2 kapok gitugo telo mar 2 ndalo 3 toke. Pono ni Kenya oloyo Namibia, gibiro rakore gi Libya telo mar 2 ka jaloch biro riwore gi timbe mamoko 7 kaachiel gi Morocco ma gin jobag tuke mag pinje Afrika. I feel good as long as ni national team imekuita, every player huwa anakuwa